Kopogore mag siasa nyakaramogi wach mapodo mako oganda gi buok tim mar monj manyo time kanisa mar All Saints Cathedral Nairobi. Romo manyo bagi matwake wi budget manyo sirikal osomo nyolokore pawra krok bang jonjore monjo romono diriyo e odiechieng' achiel kendo pichni mag CCTV mako maler kaka monj go timore. Achiel osemaki kaka kamano penjo pod nitie e wi nyawo ma obedo e arita kwe. E monj mokwongo motimore kar saa 3:39 okinyi, apikni moting'o ji 2 kata 3 donjo gi thuon e alwora mar kanisa All Saints Cathedral. Picha mag wang' dede kata CCTV mako suchgi kod namba mag apiko magi. E thuolo machuok, obila donjo kendo keyo kwethno e kar saa 3:44 okinyi. Oko e apaya ma Valley Road. Kwethno ringo kamayo jopiny mawuotho e geng apayano. Bang' nus saa kama, e kar saa 4:11 okinyi, kwethno duogo kendo monjo kanisano ka koro giweyo apiko chien kendo giwuotho gi tiendgi. Pichni makogi ka gidonjo e kanisano kendo dhi monjo kama romo dhi e nyime matwak e wi budget manyocha osom gi jatend migawo mar omenda. Jonjorego mayo jago moro mwandune ka otemo ringo madok e orofa mar 3 mar odno. Jago machielo bende gimonjo e kinde ma obila thuthni gikeyogi. Kwethno gweyo matek kendo girocho romono. Oko mar od romono, muoch mag lisasi winjore mar keyogi. Monjno mar wang' teko omaki e yo maler gi pichni mag wang' dede. Achich achiel nyo duogo maki kendo ma ochwale tesendo bila ma Kibra. Kawuono, apisas mag okwach kich ne olimo kanisa All Saints mar choko neno. Kata odok ni pichni nyocha omako monjno, thothgi poko ma en monj machielo ma jonjore ok okawnegi okang' mar uya kata odok ni suchgi to picha omako. Monj diriyo e odiechieng' achiel e alwora mar kanisa manigi mbi kendo such jonjore nenore ayanga. En gino makelo penjo ni to en ang'o ma omiyo chijego pok omaki. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyaifi wadhi nyime kama kweth mabalo kod sirikal odhi nyime kod go tach e imbo mar Kenya e kisera mar keto ombulu mag imbo mar Kenya